To kwaduogo Kisumu, ong'ene weche mago mag pur, iwacho ni jopur Pamba Imbo mar Kenya nyalo biro neno ni odiwo to kod keyo margi. Mano kaluwore kod deko mar mashin ma beche romo $100,000 ma bende nonego bed ni koro niketo godo kambi Pamba e Kisumu gwengego mag Kibos. Director mar kar timo nonro motudo gi weche mago mag pur kalro mayudore Kibos, Dr. Mary Oyunga, wacho ni mashinno nochiw kod piny owacho ma Brazil dweche 8 mokadho. Kata kamano onge ole moro amora kendo koro pok ochopo mondo mi ti kode ka gin giwegi ne gisechiwo nyaka lo maniketo e kambi onogono. Jatend migawo mar pur e Kisumu Gilchrist Kuome kano olimo kalro wacho ni deko mashin no koro dhi goyo chuny jopur nimar jopur nohike chon. Nonyisgi ni mondo gipidh Pamba no kane go kwan ni mashin no ne dhi biro e wang' sa kendo koro nokonygi. Mashin no ni geno nimar ne dhi neno ni koro oloso Pamba kata bende Pamba mokelnegi go giloso mathoth ahinya kendo kilo 500 ne en gima mashin no bende nyalo loso kuom sa achiel. Gino bende koro giywak ahinya. Jotelo moko bende koro noloso no ogolo pachgi e wachno. My name is Dr. Mary Onyango Oyunga. I'm the Center Director, Kalro Kibos. And the equipments that you have just seen are for cotton. It's a whole set of machinery that is supposed to help our farmers in the region. And it has been donated to us by the Brazilian government. The machinery have been here for about like 8 months. But the generator has been here for about like 3 years. Sani kwayo waka county government ma Kisumu ne wakwayo national government kod UNDP. Jo UNDP ema nonego bed ni gure. Wakwayogi gi muolo ni mondo gigurnwa gini maka Pamba wa mani puodho ka ochiek to wayud kama otere Pamba wa. Sama otero Pamba oko no, watero Pamba oko gi opportunities mang'eny. Kama nyithindwa dhi tiye chandowa, tiende ni employment opportunities. Wach chiemb jamni chandowa, wach chiemb rech chandowa. Wach gine midhi som lint midhi som Kisumu Polytechnic and Center marango wach fabrics in a major way. To ka wan gi Pamba moselosno ka kendo chak dhi konyo nyithindwa ka e yor tiegruok, riat be wan go ka. Omiyo sama wawe Pamba dhi duto oko to wadong' nono kaka county. Koro wakwayo gi muolo ni mondo sirikal kuu ogurnwa gini, odhirnwa wendwa ka mondo ogurnwa gini ochak tich. The cotton production in Western Kenya region collapsed with the falling down of Kuome textile industry in the 90s. After that, all the granaries we used to have also collapsed, and the growing of cotton slammed down to almost zero. After devolution, the county governments of the region, including Kisumu County, have been trying to revive cotton cultivation. In this trial, the strategy first is to ensure that we get quality certified seeds of cotton. And the national government have done so well for us to release BT and hybrid seed cotton that are almost coming from India, and they are so expensive. So it necessitated the county government and the national government through Kalro to ask for assistance in seed production.